Jamani, nimetaka. Madaktari wanachelewa kazini. Eti wanachat. Bagota kwa mami wero kutani. Facebook tweet emerwa. Siku tinda ina embuyo kinyi 24/7. Awinja. I think isididi nikae machiembi woke. Eko santi Nyakati manyo siri tutakia. Yero milo rekoda nyathini. Mam na wuok oko kata ido ka chuodho ngeny makata komikale onge. Ti onge yo ka koth kochwe to ndara nyaka kethre koni. Dong imbi ng'eyo. Koro mami, nitie gima omiyo aluongi ka. En ang'o nomero? To gini adwa ni gima wacho kae ni. En between me and you. Onge ng'ama idhi pimo ne wachni. Winjo. Koro adwa ni adwa ni dog ir babau. Bing'eni dong ing'e kaka oeri. En mosiko gochoni, odendi. Koro adwa ni dog kuno. Tadwa ni ng'ise niya. Kaka idak koda kae. Isandori. Tinindo kech. Takelo ji e odni. Koro isejok dak kae. Koro idwa ni idar kae, idog ire. Tangarach bana makora achunka almost 30 minutes bana duongo dot. Kwani nise lori ga godo koti ga nditinde. Koro churana lor gi jikon bana. Mos. Gima timbre gi dhodi ni. Guok moro ja chanda ga. Koro ing'eni nyaka chwad lock diriyo ni mondo koro guogno we tingo utungo dho. To tindi ti. Achung kanyo makoro koth goya kacha makata ka ginene. To idhi nando? Alinga. Manyen. Nyasaye ori. Ma to tindi pugno. Tine mandendi wangi lenyi ni ma en mar Nyasaye. Vedi. En mar Nyasaye. To ndalo mang'eny. Emimo yudo niya. Chuo nikech gikalo gik moko emiyudo ni samoro ng'ato negre. Kami wacho no. Chiegi chane negi. Dhako chane negi. Bana gik moko asomo kuom mika makata mokoro awacho ni ati yawa. Kendo mai kuma kendo dwa terowa. Bani en gik mang'eny asomo mana kuom wuodo min. In dichuo. Dhako no. You know, for the last 25 years. Dhako no nomiyo nyaka we. Toko bitamore kosinti neno na. Baba kinyatamre nikech gima wacho baba dhi yie gote. Correct. Dong ing'eni anto to en nyare mopuoyo pokinyi godhiambo. Nikech owadu cha to wechege ok ohera ahinya. Mate to weri. Koro adwa ni dog ir wuoni ti ibed ka gima isandori kabisa. Nikech koro wan gi deal kae. Gima adwa ni tim kisedhi kuno to mission wa en ni koro mwandu ka oloke nyingi. Dong imbe ingeni odni okodwa. Ngama wadake ode kae ni en loka. To sani ko wacha ni alo, I'm coming back in the country. Kore wabodhi kanye. Koro nyaka wati gi wiwa. Sawa. Koro adwa ni dog ir wuonu. Iwuo kode maber. Ing'ise ni okidwa dak koda nikech iseoli isethagori kae nindo kech. Koro adwa ni kisewuoyo kode maber to oloko documents go. Gimora nyingi. Nikech ing'eni sani be wadak e ndalo moko ma onyalo yudo nyako moro. Mama onyalo yudo nyako moro mokaw pache matek. Dina okakaw hatua no mere. Omera samoro weche Dina nitie kaka weche Dina odhi. To kora penjie. Ang'o makelo shida no? Yani ang'o mane donje pach nyako ni? Yani ang'o mane nyalo time mowuogo dhot. Bwana ni kijana matin ng'ato dhi bukre timo gik moko manjore. Ni omera an gino bwana gino nohinya omera. Gino nokelo na lit mawacho ni yawa an nyako mwana miyo no narito. Miyo no narito ma gimora modwaro. Obed ni saloon, obed ni ang'oma mtoka gimora na mi. Koro magestare mano yudo ni ati koro neno ni ati odwa kalia I koro nyalo timo gimora mora ma anything monyalo timo. Koro penjie dhako ni ko amua die no dwa duogo. Koro odwa no duog gi chunye te. Idhi timo nang'o? Omera. Miyo no katu bi mana gang'o. Katu be no warore molokre ka pamba. Obed rachar ka pamba. Ondie kok datem. Ok datem omera. Ginyithindo men onge omera be wach no kadwa winjo. In fact we wadhua manyi gimoro wachamo mera. Wadhi e mesa kacha. Wayude gimoro walos golokro. Wadhua logi.
wadwa madhe gimoro kata matino ndiek. Ok wanyal kata neno. Kasto wadong' nono. Idhi neno nang'o? Dong mano dhi bedo gima rachar. Ambe adhi gi pachi kaka iparo. Koro gini itimo immediately. Kasi bedo gi strategy be. Kisechopo e ode kanyo. Dong onyango pod nitie. Onyango ne makoro itemo wuoyo godo maber. Maro dhi temo sero. Isero matin. Kasto wuonu iedhi wang' kode to riembe tich. Kasto adwa ni kendo idog ir ng'ane iluongo nang'o oyombe. Ing'ise kaka weche gi dhi. Yes. Kora ka dhi kucho tadhi wuondo baba na dhi koyombe, adhi limo nyithi oyombe mondo kik ong'e gima dhi mbele donge. In kidhi ka baba, the main thing kanyo ni mwandu ni ema target. Koro in play along, gima wacho i-respect. Ing'ise ni koni to kid. Kote mo ng'ise ni dogir mamau, titamori kabisa. Ing'ise ni koni weche rach ma okidwa. Kamano mero, adhi tamo kamano. Koro kisechopo ilo yombe, tadwa ni wuonde ni adwa duogore gi ng'ane. Gi baba wa. Koro kisewuoyo kode kamano, to en kik ing'ise adier. Dong ma wawacho ni an gi mang'eyo. Koro adwa ni idhi ing'ise mana kamano. Awinjo mirwa. Adhi konyo. Okay. Aparo ndalo mane jo mine wagide wa comment tala mogole chicha sweka. Ngama sai wadang chok kaka ni choko nyiri chon. Omera ne miyo gi dhok, omera kata ni choko kamano, ne miyo gi dhok 50. Masari lande ma pod mano dhi mbele. Nyako pod tento ne osechiwe. Thomas Lulan sani. Ok ditim no. Thomas sani maneno owiro koke to biro ka mako kinyuo mana chwarni moko mathago wa e bath ng'ango ka. Mera sani ok di kawo nyar ng'ati kite e ngima machon cha. Ikete nade to obiro niya. Ok nyalre. Asomo. Okawo sombe kendo ni malo. Gino ochalo thuond. Okonyera kudho mach. Thuond rachier mabiro dugo gine ni. Kikono obag nyuka. Ing'eni nyuka bag, ing'eni bag ibago. Godhiambo to kinyiru nyuka gokinyi. Bag no ing'eni kiloko ni gidholuo. Opane bag. Opane dige. Agweyo bag ni to digni. Omang'e semanyi. An gi deal moro. Deal. Kaen mar omuom. Ani. To kaen mar gine aywe ya oko. Eno ruodhe no. Ma. Otimore nade? Iratime nade? Ma nitie kaka oda ringo go. Nade? Ok oda manyo kode pesa. Ing'e jatenda baga nitie kaka obaga ga. Jatendi nga maber. Ne wach ni dwa medo Sara kendi. Jatenda baga. Koro ko baga. Tabada nyise yo. To nango ba? Omera en mana ka gikiragi. To ni dakika man tamoso pak ba. Dong sai dong neno koro gima timo na. Lakini kata kamano, donge lewni kora neno ka odonjo ni maber. Moko ko ikete ba. Donga adhi tero ne ng'ane yang de ng'ane dhi luoko na. Do bicha. Mane en baba. To bwana nitie wach moro adwa ng'isi ka. Koro biashara na ni wuodma. Adwa na yawe. To adwa na panua mondo bed gi moro maduong' but kibaji moro pana an go ka. Mano mane? Nyara ma America ma nyara wuode ma America ni. Nitie kaka podoken lakini nyara nie madwa no kaw. Koro ineno nade Omera? Koro wuodi oduogo ting'eni nyara is Hanson. En nyako ma uangalia ni to baba gigi dhi nade. Wuoche ng'eni kaka nodhi America. Odhi olal lakini nda gombo ni mondo ene mobed singo na. Singo makata ka gimora mora dwa na we. Tawene. But the problem ni connection mari manegi between in gi nyari. Mane connection manegi ing'i kabisa. Nikech ing'eni ati okinyal ndiyo wuodi to ni America. To king'e time obro duoge. Koro nyari to ni kae. Ing'eni gin jok moko ma depart away. Gin kucha. To kore mate ema benda te adwa ni mondo anyisi. Ngoja kidogo. Agochoni. Kori neno gimana neno. Nyari ema ingodo kae. Mane option. Okanyal talk about your son nikech enten away. To iwacho ga nati ng'ato penji ga ni ng'ato biro ga iri penji ga nati ito in gang'o idwa gol. Korang ni wach na in nono kosinago ya Omera. But koro gima paro nikech nyako ni mantie machiegni. To ene ma en oken mabor. 800. Dhiang' 800, rombe 700.
Iwinja? Koro watim nang'o? To gi diek 400. Ma koro kamiti emi hetheni. Kaya manyaka chieme. Koro wadhi timo nang'o? Ing'eni jotelo gi kiaga ni wan mwating'o ngimagi e lwetwa. Manta dieri. Ing'eni beto dala. Ijatelo. In gi ji adi? Ji adek. Manyaka ing'i ngimagi. Ogul mama. Wan gi ng'ama riti, security. Mano ogul mama. Wan gi ng'ama driver mariembi. Jariembo. To wan gi jatedo. Omaji adekgi jogi ochae, jotelo cha jogi ok nyang'i kaka dhano ba. Obongo to jatendo era. Lakini ineno kata obongono. Gimidwa timono ni kamiti emi chiemeno mula moro kano kacha madhi taragana koro gimitim in many chiro mar dhiang' amany chiro mar mula mano to ng'acho go dhogigo adwa boye maber takele Raila dukoni kare gi Raila go nyalego mani chako ja tije tek oluo oko ne tiel gi wang'e no muomo ochayo tia gas tapenji gwani koro chiro tanyalo yudo to ere kaka wanyadhi timo ere kaka idhi golo gine dheni mondo omera dhiang' kaka golo we chandi adier ok chandi nitie ng'ama konyi kwath maondo nitie nyithindo mokwan go kono ng'ich chiaye sasa omake giduok koni giduoko gidhi e puodho sa aya koro gima watim ing'e dhogi ng'eny mok dekwa ng'ato achiel dhiang' 100 chiro tich ariyo wadhi dhi timore tich ariyo kanye chiro gine yo gina chiro moro iluongo ni gini kia yo ng'ere idhi ong'ere kade Kosoria, wadhi oria koso wadhi ong'ere. Oria ko emu watere. Ngini wadhi kanye? Wadonjo kode siala dani, greda dani, kubiga dani. Wadonjo kode yora kuje kacha. Okwaso donjo yuri. Ngini oria ber. Wicha ting'eni koro nyaka tik studies to sechopo kamoro makoro sanie kaka dwa tero ohala nani adwa ni mondo chak dhi e level mo. E level moro. But koro nikech nyako ne mantie machiegni adwa ni mondo akaw iluongo nang'owa. Yani adwa ni mondo kore ne machak kele machiegni nikech wicha pod ng'eni mabro kitambo tieki modhi e level moko magidhie ka koro nyako ni madwa na chako koro mane gima ema neno te to koro allowance mane mar between mar wuoyi ni kotiko school to gi starting mar biashara mari chal nade situation maneno adwa ni arbed kode piny to wicha babro timo ne gimiluongo ni abro ywane thol to kase ywane thol mondo wacha achiel ariyo adek moko awinja ne pache ing'eni samoro nyalo bedo ambitious ndio somo but at the same time tie kako nyalo ing'eni yudo ni nyathi somo lakini at the same time ong'e kako run business online exactly bwana tinde nyithindo somo bwana nyithindo sani masad generation nyithindo gi riek nyithindo go ringo pacho mogik gin ng'eni gineno gi from the resource wan ng'eni wan ketwa in action wan pod iketwa koro sani ginto mar gin donjo kamae koro kosedonjo kamae nyine midong na wan joka hardware gin software koro watu wan hardware software niare gigi kaka zinalinganishana ok gilinganishana koro ayie kodi gima nyalo wacho ni kaka ng'ama osiepna bas bin iti atonga mayote miyombo godo koth awinja dong ni kae ang'o bodi rito kara neno ka wach mi wacho no aneno ka en gi latigi moro mama ana afadhali kora winj wach mara winja lakini ina na winja dier ne ruak joge dot bana yango Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu Wigo. At Wigo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na Wigo. Kujiunga na Wigo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download Wigo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS Wigo to 20425. Wigo, let's go.
Ji adek magen raia omaki ewi tho mar Albert Ojwang e kinde ma imedo sund nonro maong'ith ewi tho mar rawerano. Hawana mpango, musipoteze na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Jatend piny Kenya William Ruto koni kweth makeretes Reo Banyong kendo onge kod agenda mar loko piny Kenya. There has been no going back on that broad-based. We are in it because we are already in it, inside it. So we will stick inside there, and within it, we will demand for justice, we will demand for a stoppage to extrajudicial killings, we will demand it from within there. Jakom ODM Gladys Wanga oramo ni ok gibi wuok e sirikal kendo gibiro kedo ne joganda ka gintiere ei sirikal. Mero, anasei kurangu. Hey mama, mano picha nite. Hey, ina mimi okijendo kunindo gotieno. Abogoi. Koro, ineno kisechopo kumaori no. Kikui wil gi gik moko te maseng'isi. Sawa. Okwi. Ageno kuomi. Sami. Dong idwa ni ringi mondo. Adwa ni wuoth maber. Adwa ni ya kichopo kuno. Gik moko te mane wa discuss kodi. First, okinyal share gi ng'at moro. Okanyal Mero. An gi ni mawangi gima watimo sani. Nikech ngima ma wadaka ni sani okidwa. Dong imbo idwa ni wadag maber. Ang'e kaka ihero soft life. Koro, kichopo, respect, number 1. Iluoro wuonu. Itimo gik moko te kako dwaro. Kasto, ka wadok ir Onyango ka. Onyango ni e chuny wuonu be. Ene mong'e kuonde tema documents nitie. Koro, ikele machiegni. Iluonga? Hera bwana to ibiro yanga, ibiro ng'eto. Idwa ng'ada ng'ombe. Nadwa dhi mana gine, aseka gine, adadhi gine timo ng'ado wi maua moko ma oko kacha ka. Titi dina. Ticho kaneno karacha adwa mana ng'ado maua moko koth sani no osechwe. Gine go ne chako ti ne gichako tiyo kadwa ni giti mang'eny kech ka giti to gidhi keto bungu igine oko kanyo. Chwa suko mera, chwa suko. Atemo. To nyabende cha gojuok cha bende ing'ado gi? Mano maki iwuok e rangach matin tidonjo kamae. Ero. Onego bed ng'ado mauacha kase ng'ade maber, kase tite maber, koka yudo kaka e yo madonjo go kama ojuogno ntiere nikech kata an be naneno. Kowe kanyo mobed ahinya kaka koth chwene. Gi bungu moko magine ginyalo lak e ot. Emomiyo atemo matek mondo agine mauago mondo kik atem tito gi mokwongo kik giyugno ahinya nikech kaka koth chwene ing'e ni sani gi bungu wuotho. Mane gima temo ng'iyo kanyo. To chakru kinyi bise loso lokro? Pod adich gi tije moko ma oko kanyo. Nti aluyo liare kanyo. Mano to gima chayo. Kanyo to onge chandruok. Ang natem ng'iya kaka timo. Nikech mondo yud teko. Yud teko sami tiyo gi mako gino. Ing'eni chiemo bende ka nitiere ot mang'eny ting'iyo gi gine. Inya tiyo to kiwinj kata mana kech. Kamano. Ahero tiji. Kama chiemo tine ma inyalo winje kech. Lakini kama chiemo nitie Anya kora mogi pek. Kamano. Pek tiji ler. Ero kamano. Koro, adwaro ni mondo iket tijno tenge matin. Mar ng'ado mawane. Iket tenge. Nikech an gi gimoro chando wiya ka. Mano? Nyara ogochona. Nyari? Ogochona. Mano nyari awinja. En koro embe i respect kikike tikode kaka ni en jatich ki ang'oa. Sawa? Yeah. Koro pile en gimitimo pile. Kuni kawuono iber kinyi ng'ama rach. Sawa? Gigo kikuyi wil. Okuya wil. Kasto oyombe be.
kichopo ire imiye details kaka nangisi idhi wuonde kaka ne wapango cha sawa kare we ami transport be in gi transport aonge go sawa ya orni kasto adwani isisi gik moko te mangisi wiki kwil sawa Uyane will, mama. Yes. Tapenji. Tangume ukikona mondo mi wawuogo wadwa maloka cha. Wacho owadu cha wiye tek. Gango. In fact, en we record. Sawa. Ngeno nyathini. En nyathina lakini korka wuonu koni. Ene ine minyalo ginene wuoyo kode maber. Nikech dong ineno ka wan kae. Ogocho ni in kendi. Bisene winjo ni osegocho ni owadu. Koro in dhia wacho wadueri go. Sawa. Kadi wuoth maber. Haya. Oh, mano dhi gi min gi katin cha. Karingi. Karuoyo kodgi. Wada pinyni goya kibaji nitie wach moro wuok kato gima chando pacha ni kaka no gochona ni udwa pondo ni mondo bi onena udwa pondo odwa pondo bana go motime gi kinde otumore kinde gi min gi akianya koro gima dwa ni tim ketino thenge mondo dhi man taxi adwa ni mondo angi man kaka idhi kawe koro anga dhi mondo amanye nyamburko e gine to mondo manyalo kele bas to ko manyo ja peng moro bwana mera manyo nyara bwana nyara bwana taxi bwana apinja ya bwana nyasaye be onge wach ubonyo nyaka laga kose miyo ngato gimoro to nyaka ilosa nyithindi bo obedemo koro mano dong dange riembo da adhi gi nyamburko ma oko kae ne to adhi aomego kasri mondo yud gimi iluongo nang'o wacha mondo ing'e riembo ibed gi experience to kata kamano jaduong' ato nitie gima chando pacha ere kaka opondo jaduong' nitie kama onego itang'e ka bende matin ok kata nawuoyo marach e wi joodi kata e wi nyathini ere kaka min nyathi nyalo kethore gi min gi nikech sama ne jogo wuok kato ne antiere to kata sama nowuok kata ka igidwa nowuog odong' kodi notamore ma min gi no ne ni e rembe kabisa gima koro chando wiya ka ma kata ka nodwa ni odong' kodi ni dwaro odong' kodi notamore nodhi gi min gi lakini bang' higni 25 chijana gi wachono kata kamano an aonge pingo ok anyal ywara gi wachno wawa bi amanye abi adhi aromne mondo abi akele koni sawa haya we adhi alok lewni koro tim kamano wadwok gi gesto haya jaduong' rapala moro kane kae rapala no dhi kanye jaduong' yawa echenge nyunyo kuno wacha nyoro anonge gima ne nyisa adiri kwani awuoyo kodwa ingeni deno nyocha kata ndo kaura mwalo kuyo ingeni kwach woni e bungu kacha cha tiora kacha iwacho ni kwach woni aora mwalo ka aora piny kaoni kanu modho dhokane koro kanyo adhi modho dhok nyoro godichieng tawa kadhi ang'olo ni mba tawa kadhi ang'olo chakaringa ng'iyo kwacho singo ng'ute olor kode aora to chakre ne nyuolwa e gweng' kae to pok awinjo wachno ni kwach moro nitie e ginene ka kwach monyo ni aora mwalo ka aora bungu memeti aora kanyo saka ma kanyo no kwach mone kanyo mager sana jaduong' ma kar kanyo kapi onyaga pande manyo kone mbakani koro rapala ne kwache manomako to odhi ochame te onge ring'o moro amora manoweyo nyolor kode aora kaka nyo gindo dhiang'o gine to lwar e pi ting'eni picha pi mamol kaka nyatim nyotama jaduong' ing'eni kwajino nyowuok kaka nyowuok e bungu to lwarore kuom dhiang' ni pap kaka lwar kuom dhecha to dhok modong' oringo to ambe kaka neno cha kaka nyatim nyotama kata nyoko nya kata lal koro in ng'ong'a kaka iduong'no idwa nyisa ni ati nini sa 7 odiechieng'
dhiang iginene kwachamo dhiang tineno gi wang kama gonga jaduong kwach de nyatimora nade jaduong kwach sabirio odiochieng kwach yadanga yigi kwach gi pap maler kasecha sama nade ludha ni manyan godo luth kende kama gi pap maler kasecha Tietalingalinga, yes, tietalingalinga. Tietalingalinga, yes, tietalingalinga. Tietalingalinga, yes, tietalingalinga. Tietalingalinga, yes, tietalingalinga. Kuro magitwa magocho godi. Woda kawuono para. Okay. Hello? Yes. Ndalo mang'eny adhi maber baba. Ine nyathi moro ma wiyi wil kod minu ni chuth. Jaduong' mane igwenyo timore nyoro. Ng'ata kanyo taneno ka idwa tugo kod pacha. Jaduong' mane igwenyo timore nyoro jaduong'. Mane idwa tugo kod pacha. Mane igwenyo timore nwa nyoro. Adier mane madang' ang'e. Alafu idwa nyisa gi aora masani be pio sedok piny cha idwa nyisa ni aora cha dwa gi dhiang' nade. Onyango nyo wan godo. Onyango mane? Mamwalo kaya chande. Onyango jatij obong'o. Oingo onyango jatij obong'o. Onyango konyango. Onyango. Nyithinde be nyo wan godo sechego. Iwacha dier nyo wan kodgi. To ere kaka kun ji ariyo to uwe kwach jaduong' kwach ok nyal geng'o. Kwach nyotama kwach ok nyal geng'o. Manyo tho maneno gi wang'a jaduong'. Ngimi nwango didi. Ngimi nwango dichiel. Onge gimoro ni ngimi nwango dichiel. Sama in ari in jakwath machal nadi. Kinyalo we gik jatiji gik ng'ama ondiki tich kethre kamano. Aseda kodiga paga beach. Lakini mano kanyo tiwang'o iya. Dhiang' mane duong' cha in ipana ago kwano gi dhiang' no nang'o. Ng'wonna ang'in makosa otimore. Ng'wonna wena richona. Ma higa paga beach masedago kodi karito mwandu nigi te. Koro aya kwachne nyalo nega ya datimra nade jaduong'. Koro irito mondo apenji. Indakida kani wuok kuro daki bi nyisna gino kama. Daki nyisa gimo timre. Ane mafwenyo ni dera onge gine ni kuma. Nyoti kaka nyati nyotama nyaluor nyomaka kech gina be nyoga kibaji makaka nyati nyotama inyalo tera kanyo mondo ane gi wang'a akonfirme kina teri kinyi gokinyi jaduong' remo moro amora onge mano chwer kata kanyo kino dhi gokinyi odwa ng'i taora no distance no ere kaka inyalo wacho ni gino iwawa madhiang' ridre kineno gi ng'anene Peter Mall Peter Mall jaduong' ang'o midwa ng'eyo? I've said this several times. There is no way I can get back with your father. In fact, kama negimumi gochona to werigo. I don't want to talk about it. Onge gima waloso. Asetamora tasebedo ka ng'isi ding'eny. Onge gima waloso. Okadwa wachno. Ka onge gimidwa ng'isa kawuono to simuni ang'ade mana sani. Nyamini to dhi maber. Sawa. Aya. Oriti. Gino. Nitie gi bungu moko ma. Inene. Ginene. Gine bungu moro ene. Ni kanyo. En kanyo. Icho. Ode. Mana ngomo kanyo. Gige bungu ge. Hey! Icho inene. Omala kodhi kama donjo gi kachicha. To ineno kako romo. Mano duong' sana. Da werwa kangolo ni odong' mulo kata lawe wang'a. Ti nyake pap ka irwaka ngolo. Nitiere ga chandruok moro mantiere buru kodonjo wang'a mang'eny.
Koro nakao gine mar jaduong' ni akonyorago. Ango jaduong'? Dong' na ok bendo konya kanyo. To nini? Jaduong' ni dala? Jaduong' to awe dala. Awe ka entiere dala. Ora mane entiere lewni moko ma nyokwoyona. Adwa dhi romo ne nyare miluongo na Awinja cha no nyisa ni biro kawuono. Awinja? Awinja biro manyare. Onyisi na Awinja biro kawuono? Awinja kawuono biro. Koro emomiyo awuok to ema kabiro kakadho kamae. Taneno ma gima uswero reswelelele to kang'iyo maber. To ema chikora gi kato kare awi maber kitene ni kae magine. Magi gik moko manyalo kata tweyo diek ka. Nyalo hinyo diek. Ineno kata gwen moko makwae te achiel ka. Gwen ka. Iyudo maka gweno lal. Iniwe kata ni jakuo gweno ni jakuo ni kori ichako ango ne ng'at tara gik moko ma gik pinje machamo magine gi modonje gine. Awinja nyana. Baba, chana. Tio. Aneno ka ine tich moro ka. Ana tich baba, tapende ni taunga tutio. Utio magisende tauni le sink. Wada, ansama angi buda motiwo kaeni. Kako wada, watedo chiemo mang'eny. Baba sende gite. Ging'eny? Sende mani sink. Dujo mabedala kae mutedo machiemo modhuro. Ing'eni? Sama wan kae, nyaka wachiemo chiemo nikech watimo tich mang'eny koro chuno ni nyaka wago mo. Udagi ngima maber baba. An ngima manadaki gi mama kucho. En ngima matek maragoko cha. Yani ipimo ni chiemo. Egini mo ni pondo. Wako ni baba. Ngisa. Nyisi. Gima nokola kucho. Mama kelo welo modhure ot. Makia kati maten ngeni sane aduong. To mago welo ma. Ana ng'eyo na. Akia kata makato welo mage. Mara otieno biro, mara odhiambo akia. Mama maneno ka ketho nyathina. Nikech ng'eni sam kamise chopeni, ok onego bed ni okelo jomoko obi. Mama dieri baba. To owadu ma Amerika be uwuoyo? Pok owuoyo kode. Kona ne baba. Owadu nitie Amerika. Ne kidieny mar ariyo, Sang'wen otieno. Kik idhi mabor.